mara mbaka romo kama nitire karkae jotelo gi iyiero timiero gi jopiny tie moko bende ma iyiero gi wacho ni iwalo gi bedo kan jatend piny Kenya oyiero moko kanitiere tiwinjo jotelo kantiere kod weche wacho ni mibadhi nyalo bedo gimoro na kiano omenda moro lal moro timre kanye to koro bedo gi tim makare ni e APC entiere gi pek mane weche ma wawacho gi dhowa timbe ma watimo kata kopogore gi kuo mar omenda ma bende waneno kantiere migepe mopogore en ang'o manyalo bedo kata ka itimo mondo mi jotelo ma wantiere godo obedo gi weche moko maler kata ka gintiere oko ka giwuok oganda. Kodwa chakruok mar timo gima ber bedo mana ka jopiny obedo piny bo wacho ni wadwa this type of leadership mae mwanya puodho mondo dhie county assembly kato dhie edbura kato dhie olidwa a different position gima timore nikech wacho ni wawacho weche meg yiero kata weche meg telo Cleophas range yiero osega bedo kwa timo after every 5 years ineno to mae kama shida wuoke taneno ka Felix be oyie gi gima ne wawacho ni jogi ka wayiero gi nitie kama giwuoke nikech kidwa yieri od bura idhi mana manyi koru wacho ni kor gi Cleophas ten kama koro kanyo ka gichako manyo koru gidhi manya ngo kanyo timbe gi nyaka gimanye timbe ni nikech ang'isi ni ase run for by election tiyudo ka jopiny idhi chung to gichako rango ma to wuod ng'an to baba gi no dar koa kun to be osekendo to be kato kendo kun ne magi gik ma jopiny rango ni gidwa yiero ng'ama chal nadi to ko gikang ma kamano aneno ka gitimo gima ber nikech jopiny nyaka rang to jatelo mwadwa yiero ni en jatelo machal nadi chike ne kamo ae gwengi all those things Daniel. Lakini iyudo ka ntie kama giluzi ma gima do wacho ni iyudo ka inyalo chako campaign in kaka Cleophas wang'eyi mato Cleophas dong ae gweng ma kama tiyudo ka ng'at moro biro ma ok ae gweng no lakini obiro gi omenda moko mang'eny ng'atni jopiny ok kao okang mondo rang'en to ng'ani ere gimomiyo Cleophas to wapase integrity test to nyieni to kobiro gi pesa to